Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. En kanyo sadek e wang'e janeno mar Kalatvlive mana kaka nasingo ni komolo sadek tabiro ka kod weche manyien mago mag ng'end weche. Ageno ni wang' jowi mano mar Kala pod dhi nyime mi mor kamoro amora mabende inene. Nyinga Nelly Achieng' ndhine jaloko mara David Abila ibedo koda nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto ne jotimo limbe e kaachiel kod twak gi oganda mago mabende mawuok e gwenge ma Eldas e kaunti no mano ma Wajir. Ruto ne osingo kanyo ni piny owacho mare biro dhi nyime kod chwalo chenrogo mago mag somo mano mar neno ne nyithindo duto te e pacho kae odhi sikul e yono makare. Kenya hii siku za usoni ile usawa tutapata kwa elimu. Mtoto wa tajiri mtaenda kupeleka watoto waende wachunge mbuzi, tutakosana. Sijui kama tunaelewana. Kila mtoto aende wapi? Shuleni bwana. Tumeweka pesa ya serikali, tumeweka walimu kulipa, nyinyi kazi yenu ni kupeleka watoto shule, tutawasomesha. Nyinyi mnanielewa? Jatend piny Kenya William Ruto ne odok ne paro mano mabende piny owacho mare nitiere godo mano mar chuogo kanyono mano mabende ikete thenge jotuogo ma ogamo tuo makoch mano mar Ebola. Ruto ne twak kod jofwamb weche kaachiel kod jodaka mago mabende wuok e kaunti ma Wajir kama bende ne okwayo oganda jo Kenya duto ni kik gibed kod luor ewi ikruok mano mabende piny Kenya nitiere godo mano mar duoko chien landruok mar tuo mar Ebola. And I want to ask leaders and citizens who have any doubt on the level of preparedness by the government of Kenya that they should not have any such doubt. Our partnership on Ebola, in fact, KEMRI was one of the institutions that worked on research on the vaccines for COVID, because we have a solid partnership with America and other partners. So the facility that is at Laikipia Air Base is not a facility different from all the other facilities that we have across Kenya. We have 23 other facilities set up in Kenyatta Hospital, in the police hospital in Nairobi, in Moi Teaching and Referral Hospital in Eldoret, in Kenyatta. Iseketo kanyo kenge mago makare mano mar neno ni iseketo kanyo kenge mago makare mano mar neno ni tuo no okomolo e pacho kae noloso kama. Tuo no okomolo e pacho kae noloso kama. It is important for the members of public to know that when you have symptoms like fever of acute onset, vomiting, diarrhea, abdominal pain, headache, body ache, linked to a confirmed Ebola virus disease, again, it is important if you have come across a person who is confirmed, you need to be checked in a health facility. We have our laboratories that are ready for testing. We have the National Public Health Laboratory. We have the KEMRI, Nairobi, KEMRI, Kisumu. We have a mobile lab in Busia. First, we still do not have any reported confirmed Ebola virus disease case as of 1st of June. We have understand and know what Uganda is doing in as far as Ebola response and preparedness is concerned. And over the last
2 days we've been sitting down with them, the Kenyan colleagues, to just demonstrate how Uganda is fighting the Bundibugyo virus disease. Currently, Uganda has 11 confirmed cases of Ebola. But of course, as we know, it's mainly the DRC that is grappling